kama pogora gabongo to bose duokore kende. Kata ji odhi e conference, kata ok gidhi. Osuru mong'adi ok bidong e ofuku mar mama mboga. Koro gini ka idwa no kony mokwongo. Okwongo ng'e tax system. Ni ing'ado ji pesa di tichule nang'o. Then pesa moyudni itiyogo e yo makare. To yudo pesa kuom jopiny, kidwa kane kata chulo gope, to kidwa ni sirikal oti kode mondo chako kere ne jopiny. Kanyo ema aneno ka economics no ok donjna. Nikech sama ji odhi Naivasha ma gimuodo oduma moro kanyo, kata gidhi Kisumo, ginyiewo reche conference, jaus rech cha ochako yudo pesa moro. Man the circular flow ma ang'eyo. Ang'era ngodo warango weche mag osuru